Od bura mar kaunti ma Kajiado ogoyo kura kata ogoyo ombulu mariwo lwedo twak ma ochiw ne chenro te manitiere e od burano kama oting'o duoko kare chudo margi. Chenro no geto sirikal mondo mi oduok omenda manogol e osachgi ka giwacho ni gima giyudo sani ok oromo kod tich ma gitimo. Twak ma kamano nogol gi jatend kweth mathoth e od burano John Lemaiya Losia kendo dwaro ni od burano ochor nyime chenro kata yorene nyaka tarik 6 mar dwe mar 7 higani bang' ka giseketo winjruok kuom dwaro margi. So the county assembly and stand for our rights as a speaker. Because today, if we cannot sitting, I'm talking of sitting allowance because I want to remember who is your son here. Sisi kama MCAs hakuna mtu ambaye anaweza taka kuonyeshana payslip yake kwa sababu tayari imenyongwa na imeisha kabisa. Zingine zinaenda hata na sufuri. Kama kuna kitu iko chini ya sufuri ingekuwa chini ya sufuri. We have adjourned as an assembly in solidarity of all other county assemblies in the nation under the fight of our rights as members of county assemblies, kwa minajili ya mishahara, the autonomy of the assembly and also the remuneration better. Na tungependa pia kuona kwamba pesa za ugatuzi, pesa za madarasa, pesa za barabara zipewe katika wodi ili tuweze kufanya kazi kama waheshimiwa. It is not political, we have no parties, we have nothing. It is just a matter of unity of purpose towards the welfare of an association. Na ujue slogan yetu ni MCAs deserve better.